Kamano. Ilero kanyo makare nyano kiyao Pandora box. Aya, Orogo bende gimoro ilo kanyo. Giwacho ni penjo to kwa duoko. Penjo lure gi gima jasiasa no wacho e pap mar gima siasa. To wan kaki iluongo as opinion. Koro opinion miwa gin opinion mekwa. Wanya wacho ni wa support gima wacho kata watamre kwa miyo pachwa. Koro gima neno ni thor wach makawuono en ni wach mawuok between judiciary gi executive. Josiasa to bro wacho margi. To kaka wan ase wacho ni an pacha wuon aneno ka lweny osewuok ni nikech judiciary ok nyal go mafuanda gi executive. Gise benefit from doing that with the legislature. An mane pacha marario nikech weche to wuok mang'eny. Ntie kawachako ni jomang ose benefit gima timre judiciary ni. All Kenya Kwanza kata Azimio osebedo beneficiaries mar gik matimre executive. Ase wacho ni mokwongo kaluwo wacho ni kirango gima ruling manotim kata kapok jatend piny okao telo was a benefit to him. Kendo no puoyo sana wach ma Supreme Court ruling on BBI. Kendo weche moko masani wacho mobedo kendo duogo bang report mar NADCO report mano wacho BBI ne dokony kane we looked at BBI conclusively. Lakini no wacho ni man ruling manobedo made ka was not in line with gima jopiny ba. Kwayo na en ni josiasa to gin josiasa giwacho gima giwacho moko kuom gin josiasa wadhi woke pap to wacho lakini opinion makonyo japiny en ni nitie wach nitie amen between executive and judiciary to parona asechiwo parona kaneno gimomiyo causes matimo gigi gin mage. Aya, Tabitha mana mapiyo kapok wadhi wach machielo. Aparo ni wami bura nyao. Gima way forward ka en ni kapo